Maturkana eni oro mapodo kwako counties mathoth pachoka midhiero mar oro oluoro nama makalo kore county Maturkana kendo rocho chenro ma lolonkona kata ohand rech e alwora no mabendo miyo jodak moko ochwako olembe mag bungu kaluwore koda nok mar chiemo. Millicent Adhiambo lero midhiero mar oro mabendo sinego jamni e alwora makalo kol. Oro makech mosenano e pachoka okelo tipo manyien e alwora makalo kol e kaunti Maturkana. Choke jamni e taka moke e kor gweng'. Oro otieko jamni ka chieng' makech notweyo cham omiyo jodak mudre mana gi olembe makech mag bungu. Jaduong' Lochan ma ja higni 67 ni kod nyithindo 5 kod nyikwayo 10 lero kaka giwilore e toyo olemo makech motuo. Kata obedo ni olembe go kech, jodak onge gi yo moro machielo mak mana chwako kendo chamo gi kamano. Chakula imekuwa shida. Tunakula nini fruits ya miti. Ndio chakula sasa hivi tunategemea kwa sababu mifugo ndio imekufa. Kuna hata msee amekufa hapo karibu hapa, tulisika juzi kwa sababu ya njaa. Na hakuna tegemeo lingine. Lochan ong'eyo kech mar oro kaluwore ni oro osewiyo jamni mage. Kane en gi diek 700 kod ngamia 100 to sani odong' gi diek 7 kende. Sijawahi kuona kiangazi kama hii tangu nisaliwe. Kwa hii mwaka wangu sijawahi ona kiangazi kama hii ambayo imekuwa ni mbaya zaidi. Amaliza mifugo, hakuna maji. Unaona hata mimi vile unaona mwili yangu nimekonda sana. Nilikuwa na nyama kwa mwili, kwa sasa hizi hakuna mwili imeisha kwa sababu ya njaa. Omedo ni nam kod rech ok nyal resogi e lwet nong'no ahinya to ni mar thothgi onge lony mar lupo. Wakati tulisaliwa hapa, tulisaliwa kwa mifugo. Hatujua vile wanatoa samaki, hatujua vile hata inatengenezwa. Ni ile tuko na wakati nilipatiwa na mtu alienda bahari analeta samaki. Kwa ile hali sijajua kukula hiyo samaki. Wakati nilikula mafuba ikaingia kwa nini kwa kuwa hapa. So tangu siku hiyo nikaona siwezi kula tena samaki. The Turkanas came to fishing as an alternative when their livestock became started dying due to severe droughts, and that is several years ago. And then they perfected the art of fishing. So mainly they like eating meat. Kata pi modho ikunyo kamula e alwora no kaluwore ni oro noseduono kuonde ma pi jachokre. En midhiero momiyo jodak moko osiko gudre kod nyithindgi ka gitemo hoyo kech. Midhiero mar oro luwo jodak nyaka e nam. Anam Kalokol noyudo nyinge kaluwore kod kwan mathoth mag rech mane yudore e namni. Ohala mar rech e nam Maturkana oseyo lupo koya nyaka e gwenge makaluo. Ka gichon ohala ne ber, ne inyalo kaka sani kendo chumus michitholo rech go oling. Chonda kini yudo ka sani en na iro. To amo dwok mano piny nokuma rech no piny. Abiro Turkana koni mar atiyo tiji bot. Akar ka asebedo ka higa boro joge to chudo maber momiyo koro an ka. Mopogore gi jolupo, namni osebedo ka ywayo winy makitgi beyo ma bende jaywayo joma timo limbe e alwora no. Namno maborne hao kilomita 300 to lachne romo kilomita 50 osebedo ka nyuolo rech tons 6,000 higa ka higa ma iuso e chirni ma pachoka kod e pinje maoko kaka Kongo kod Zimbabwe. Kata kamano,
Uma mar namno duono kalure gi kwan rech ma bende odok chien. Sani rech odok piny kendo kata kiwuotho kanyo tineno ka ji mane tiyo wach mag rech odok piny. Joma ne timo ohala mar rech moko osewuok kanyo kendo ok gintie machiegni. Lakini kata kineno jogo modhi mako rech tinwang'o ka rech ma gibirogo tin ok chalo kod kaka yande nitie. Yore mag lupo ma ok opodhi bende oseduoko piny kwan rech kendo thiro ohand rech. Jolupo sama odhi e nam giluwo rech matindo to giweyo madongo. Ineno monego dong kiny mak kiny igolo sani. Monego nyuol igolo nikech dokta kama kono gitonga igi. Monego mak sani igolo. Wakati tulikuwa tunafua na namba 3 na mwisho namba 2.5. So kwa sasa watu wameenda kiwango ambaye sio sawa na hii bari ikitumika namna hiyo. Gibaro rech matindo ni fagi dik jokongo kao to rech matindo ne malokore maduong'. Tiro na mano onge mano gibaro giuso. Hata ukiambia mtu hii net ni mbaya utastokea simu nyingine tofauti, mtu anakupigia simu. Ni nani? Na ukifika hapo ni shida tayari. Umeingia kwa kamba. Heri tu unyamaze. Wachana na hiyo mambo tu. Unyamaze tu kabisa. Kata obedo ni kalokol oluor kod nam, nok mar rech thiro yuto kendo jimbo kech mosebetie kaluwore gi midhiero mar oro mosekwako kendo gotache Kenya chakre dwe mar 10 higa mokalo. Oro bende rocho chenro mag somo kaluwore ni oganda manie gwengegi gin jopith mosiko dar kamanyo lum kod pi ne jamni maggi. The education can just be given to people gradually. So it is not an instant thing that when to tell the pastoralists, let's go for fishing, they accept. No, it will take some period of time as we build the capacity, even we take them for exposure tours. So it is just a mental change of the people by ensuring that it's not as they believe. Kata kamano, jodak pod neno fuok. Waiki hatua kali sana. Ukipatikana na net namba 2, namba 1 utafungwa ukaeko juu hapo pia wamegopa mapolisi. Tuko shida mambo ya chakula, tuko shida mambo ya maji, tuko shida mambo ya masomo, ni shida. Kwa hivyo tunahisi serikali kama itaweza kutusaidia tu. Iangalie vile itatupatia maji. Kwa sababu kwa saizi kwa hali ya kiangazi tunaomba hata serikali tukipata maji tutaweza hata machamba ambao tutaweza kukuza chakula. Kaunti maturukana oseketo tenge siling milion 100 mar konyo duoko e wang'e weche lupo e nam maturukana. Bende gilero chenro mag tiego jodak e yore mag yuto mopogore kod lupo kod pith mar jamni kende. Jodak nyalo mana geno ni chenro makamago biro resogi kuom kech mawang'ni obiro mayore. Millicent Adhiambo, Ramogi TV.